en keto mpango ma ji nyalo goyo kura yo maber to kwano kura kaka wuok ok wabi ng'iyo ni koni waero kata kocha waero wan gima waero en adieri mane gima pan nyaka wuoye mokwongo mar ariyo ma nyaka wuoye onego nyiswa ni to osegik kanye gi loso gik monego itimo mag yiero ballots manodong' ka biro tich adi cases mancha nie court ka be gichiegni rumo kawuono neno ka mar Mombasa rumo be jo court jong'ad bura osetimo ne piyo mondo koro en kare joge temo nego tigo en godo ncha nitie wach mar kia to be kuonde te dhi bedo gi IG network be network dhi bedo maber onego nyiswa bo onego nyis jo Kenya ni awang'ni samwa biro kelo duoko onge ang'owa onge matatiso madhi wuok ma duoko ko bidoko makare mane gimo nego nyis jo Kenya mondo nyis jo Kenya ni gik moko timore kal mogik Trevor aneno ka Fred Matiang'i wuoye ni wasetimo kama gi IBC wasetimo kama gi IBC onego nyiswa ni ka en be kama ochunge be abila timenade konye e yo maber mondo yiero bed yiero man gi kwe to gi yiero man kare magi gik mar pane jakom mar yiero onego nyiswa kawuono sa Degnos to koro doho bende gitiyo kachiel koriwore gi IBC koso doho nitie kaka inyo IBC keto negi okenge moko makoro nyaka gikadhe mang'eny kaka koro mar lar kom ma jatend piny Kenya mane giloko cha niwacho ni kok ochuno ni nyaka ikel oboke manyiso ni kipande mar ng'ato in go mano nitie kaka inyo IBC ma onego bed ni IBC go mbaka gi doho koso gin gidhi mana mbele gi timo gik moko ariyo Trevor mokwongo gimomiyo wan gi institutions mopogore wan gi doho koni wan gi IBC koni wan gi police koni en geche katiba mane wa pend pe chike mane wakalo higa 2010 miyo ni moro ka moro tiyo gi tichne koko tiyo gi tichne to ywak biro bede wamiye achiel kawuono doho owacho ni Sonko to mang'o ochung' kanincha bed IBC kende Sonko doko to mang'o doko chung' king'iyo kuonde ariyo go nitie jok ma kipenjo jok moko to wacho ni IBC ncha ni kare Sonko konego chung' to jok moko wacho nang'owa do ni kare polisi nego chung ka jogo kotimo manyal kotimo tijegi to ywak dhi bede mano mokwongo koro onge tabu kamoro timo mare to mar ariyo ma ber kaponi gin gi ywar tabu e kindgi nitiere nafas man gin godo mar wuoyo kanyakla achiel marach en kamoro dhi biro oko to wacho ni Trevor cha timo marach Odoto cha timo marach ng'e kaka itimo kamano to jo Kenya biro mana neno ng'o biro mana neno tabu mantiere koro gima an kwayo mapano nego bedi koko magi go kindgi giwegi ma oko monego giduog chien to kama tabu nitiere to giwacho to moro kamoro tim tijni mondo wabed gi yiero maber nyicha nini ka ine kom mambele mani ka ni piedho governor ma Nairobi joma laro kom mar governor ma Nairobi koro sani odong' odiochieng' auchiel kende tipiedho joma laro kom mar jalup jatend piny Kenya ang'o manchi neno korem Catholic University koni kuma ne mbaka no dhi mbele ma onego koro rie sani ma koro wadhi piedho jalup jatend Kenya Trevor hapa ni gik moko ariyo kata dek mokwongo kiwinjo jok mancha ipiedho gi ji abiriyo mokwongo to gariyo mogik gitene gi ywak ni sane tin apane gima jok madhi penjo to gin nyaka tim onego giwuo piyo chon mondo ji owinjre ang'o ji owinjre sa mondo kik ng'ato chak ywak ngeche te ichako nyisgi ni in gi dakika achiel gi nus koro aparo nego giwuo mondo ka nitie kama inyalo losi to gilosi mondo kik waketh sani Trevor sani oserumo in ing'ada ahinya ngeche kiwinjo ng'ite ni ng'ane ncho ng'adi ng'ane ncho komi nafas koro wach mar sani onego giwuoye mar ariyo apani jok manobiro especially jachung' mar Jubilee ma en Paul Kapigade gi jachung' mar UDA ma en Johnson Sakaja ne gikawo sa mang'eny mar wuoyo kuom giwegi moloyo wuoyo kuom gik ma inyo jo Nairobi apani gima nyaka wakwa jok madhi biro juma manyien wuoyo kuom giwegi ginyalo time rally nafas momigi ni en nafas mar wuoyo gi jopiny mondo jopiny ong'e ni to ji modwa miyo telo ni be gin ji moromo to ging'e shida tabu mang'o ma jo Kenya ni godo gik moko ariyo go apani kwatimo to wanyalo bedo gi nafas maber mar piedho juma manyien moloyo mancha wan godo juma jalup jatend piny Kenya tije sie tena ang'o awinjo ka ji moko sacha wach ni ng'eno nego waketi e pend chike tij jalup jatend Kenya ma ber mokalo to kuonde te king'eyo
onge kama indike tich mar jalup. Jalup en ng'ama timo ang'o? Ng'ama konyo jatelo. Tije te ma jatelo timo onego bed notimo ang'o? Onego bed nokonye. Ma sama jatelo onge, jatelo nyalo ore. Koro tichne en ng'at ma konyo jatelo. Ngeche tije monego tim ne Kenya gi ng'eny. Ng'at achiel kende ok nyal timo nade? Ok nyal timo. Koro tabu manitiere en ka jalup jatelo mokwongo ok winjre gi jatelo. Mano mokwongo. Mar ariyo en ka tich momiye boko timo koko miye tich. Gik mano kende kuma tabu nitie, but tich ma jalup jakom onego, jalup ker onego tim oriere kabisa katiba, to ok en ker kende. Kidhi kata mane organization moro amora, nitie jalup, to tij jalup ong'ere ni jalup en timo ang'o? En ng'at ma konyo jolo ker mondo oti tich maber. To koro kata sani ka koro ang' gidhigo kod gi mbaka, in digen winjo ni gipango chenro mane kaka team, ok ni kaka ng'at achiel kamano. Koro ka jalup jatelo wuoyo, to weche mage midwano chan, chenro margi manie manifesto kose weche mage madieri ni mondo ochan ka luwore achiel kariyo adek? Apani gik moko adek madwa neno kuom jalup ker. Mokwongo, adwa neno jalup ker madwa nyisowa ni tabu mwasebedo godo kind ker Uhuru gi ker Ruto en ang'o ma giketo mabiro miyo tabu no chak timore nade? Chak timore. Mane gima dwa kwongo neno mokwongo. To ok en nyisowa ni wabiro ndiko gini. Ngeche ndiko ok ema timo ang'o? Ok ema miyo tabu no ok bedi. En tang'o ma gikete kindgi mabiro nyisowa ni gibiro tiyo maber. Ma ok ng'ato wacho ni ng'ano wacho kama, to kiny kiwuok godhiambo to ng'at machielo wacho. Kata mana ot ka dhako gi dichuo wuoyo mopogore opogore, nyithindo kia kuma timore nade kuma dhiye. Koro mano mokwongo madwa neno. Mar ariyo madwa neno, adwa neno tim ng'ano. En ng'ama chal nade? En ng'ama oboyore? En ng'ama ohero ji? En ng'ama oluoro jo Kenya? En ng'ama kite ber? Adwa neno sama giwuoyo to timne chal nade. Mago ariyo. Mar adek, adwa ng'eyo to be en ng'at mong'eyo tabu ma Kenya ni godo, to ng'at ma nigi ng'eyo maber ni to tabu go inyalo los gi e yo machal nade. Bo winjo gik mancha giwacho ni gidwa timonwa, to gigo bo winjore. King'iyo gima ne jo Infotrack onyiso wa kawuono, Trevor, giwacho ni kuom gik machando ni Kenya ni dhi e yo marach, to kuom gik machando Kenya ng'enygi gin gik madhi go uchumi. Ni Kenya ji onge tich, onge chiemo, bech ngima dhi matek. To kipenjo ni gino timore kamano nang'o? Achiel kuom gwa ginyiso ni gino timore kamano geche mibadhi otimo ang'o? Opong'o Kenya. Koro adwa winjo ng'at mong'eyo ni to tabu ma Kenya ni godo, ere kaka tich biro yudore, ere kaka chiemo biro medore, ere kaka be chiemo biro dhi mbele. To mar ariyo, ere kaka mibadhi mopong'o Kenya mamiyo tabu gi ntiere biro tim. Magi gik madwa winjo ka ng'ano wacho na, to wacho na yo mo ok wuonda, yo manyalo timore. To kit ng'ato, ing'e ni nitie jomoko wacho ni samoro kit ng'ato nyalo bedo jiemo mare kata nyalo bedo teku mare. Nikech kaka ng'ato kaka jalup jatend piny madwaro jatend piny Kenya ma en Raila Odinga, jalup ne men Martha Karua, iwacho ni kite en ng'ama tiyo tich maler, to ben ng'ama ok de kwer mawinji, en ng'ama kochimo gimoro to chimo gimoro dichiel. Jomoko wacho ni mano nyalo bedo ajiema, jomoko bende wacho ni mane oteku mare, nikech udwaro jalup ma kowa chung' kamoro to chung' motegno, mok ni obadhore otetni kone gi kone. To mano bende adier? Kose mae to mana koro kit ng'ato en jiemo, in kinene? Ting'ene nyaka wang'i kiti, ngeche kiti ne biro nyisowa ni sama tabu nitiere, ibiro timori nade. In ng'at ma ka iye wang' tibiro gonwa koko. In ng'at ma ka iye wang', ori ng'at ma biro wacho nwa gimoro kama, to kidok kocha titimo ang'o? Titimo gima opogore. Magi gik mwadwa ng'eyo, to mano gik mamiyo watimo ng'ano wagoni. Ok ni mondo ilok kiti, to wadwa ng'eyo ni to kitine en kido mabiro konyowa sami omiyi telo, ose en kido ma sama omiyi telo to koro idhi lokori ng'ongruok. Mano gima ji dwa ng'eyo. Ngeche kiti to wang'eyo, to pok wang'eyo kiti, ni to kitino itime nade, kaka itimo ang'o kaka ibedo jalup ker. Koro dwa ng'eyo ni kid Trevor mwang'eyo cha to gibedo ne jalup ker, be giromore koso gipogore. Mano gima ji dwa ng'eyo, mondo wang'eyo to wagoni kura koso ni mae ng'ani opogore, kimiye telo to wahinyore. To mano be kama iparo ni koro gombaka ni biro loko pach ng'ato kodok korka kura. Atamalo 10 gi atamalo 16 miwacho ni pok oloko pachgi gi. Puodho gi ni kata piedho gi mabiro dhi mbele ni koro biro loko pach ng'ato. Emomiyo awacho ni kaber to kik gi keth nafas mar gore kaka ncha joko ma ncha wuoyo gi ngeche nitie ji mang'eyo ma adier pok oloko kite, to dwa nong'i to be ka ng'iyo jogi be biro konya, biro loko kit ng'ende. Kipenjo kata jo Kenya
dwe mokalo nitie jok manyisi ni an adhi go kura ok ni ngeche jatelo adhi go kura ngeche jalupne kaneno ki jalupne koro gima dhi timore juma manyien ok bi loko pach ji te nitie jok moseng'ado ma gin ok bi loko to nitie joma pok ong'ado ma juma manyien biro timore nade biro loko kitgi to maga jok manego giwuo godo. Erokamano Profesa. Mano Profesa Collins Odote men jalony e weche mag siasa go kondwa mbaka koro dong man ndalo 26 kendo to ji dhi e yiero weche ng'eny tanyiso ni sa 3 karomo sa 3:30 to jakom mar duol mochung' ne yiero pacho ka endi men IBC Wafula Chebukati biro go mbaka gi jofwambo gi keyo biro kelonu mana achiel kachiel mondo winja ne to gipangore marom nade ndalo 26 kendo to ji dhi e yiero. Kik idhi mabor ahinya pod on gi weche mang'eny mobiro kelo iri ka endi weche manyien matimore boma ka gi kuonde mamoko bende oduogo daka mbele. With just over 3 weeks to the general election, political parties have been shining their spotlight on the Electoral Commission, IEBC. The Commission insists it's executing its plans above board. But what's IEBC's strategy to a free, fair and credible election that will stand the test of law? Sam Kituku speaks to the Commission's leadership as Chairman Wafula Chebukati open up to the media tonight at 9:30 p.m. on Citizen TV, Inoro TV and Ramogi TV. Kochuna ni nyaka tim gimoro kuno. Karamano ber ka anato. Mae mich mari. Nekech ikelo mor mang'eny ahinya e odni dichiel. Ung'e ni kalure gi kaka Shraddha chal, ok ber ka wawang'o yie. Nikech wan wanyalo chwanyo nyathi. An gima dwaro sani en mana chulo kuor. Onge gima longo kuoma. Maloyo in gi nyathini. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi mfanyi biashara. Naweza pata financial support. In whose hands are our businesses safe? Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Inawezekana. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV ka endi wadhi mbele gi weche manyien to wadok mani weche mag siasa ne jalup jatend piny Kenya William Ruto malaro kom jatend Kenya gi otiko mar UDA ne otero kampen mage gwenge mag Imbo mar Kenya kod Nyanza. Ruto chwalo kampen mar jiwo mbi mare gwenge ma olimo koda ka kaunti ma Migori. Chris Owino miwa ler mar wachni. Ndalo 26 motelo ne yiero maduong' mabiro, kweth mar Kenya Kwanza otero kisera mar ombulu e kaunti sabich mag Imbo mar Kenya. Katiba mauchumi. Jalup jatend piny William Ruto okwayo jogo ombulu mawuok e gwengego mondo osire lwedo mar loso piny owacho mabiro. Ruto bende otiyo kod thuolo makamano mar duoko jotelo mag Azimio la Umoja mosebedo ka wacho ni en kod ich wang' mathoth. Stop telling us that we are angry. Of course, we are angry with what is going on in our country. The young people, millions of young people are trekking. They have no jobs. Millions of families are sleeping hungry. Many people in Kenya cannot afford what the basic commodities. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, haya maneno ya kufurahisha mtu? Jotelogo owacho ni riwruok mar Kenya Kwanza kende eman kod duoko makare ne midhiero momako oganda jo Kenya sani to moloyo chal marach mar uchumi. Yes, we are not happy. And that is why
we want to change the state of affairs in our country. And that is why we are taking this exercise seriously. Jalop jatend piny bende owacho ni onge mar tije ne rowere en wach manyaka mipe kod jotelo duto mapacho kae. Tunaweka pesa bilioni 200 kwa mambo ya leather, textile, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kwa sababu tuko na vijana milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree. Hatuwezi kuendelea vile tunaendelea kwa sababu hii nchi inaweza kuharibika kama hawa vijana hawawezi kupata ajira. Campaigns ma Kenya Kwanza kiny pod onyonore kaunti ma Migori ka bende ochano limo Nyamira kod Kisii chieng' tich ang'wen. Chris Owino, Ramogi TV. Kwa mbele ni doho ma Mombasa kawuono golo chik ne duol mar IBC mondo ni orwak nyingi manen governor ma Nairobi ka endi Mike Sonko e register mar jogo malaro kom mar governor ma Mombasa. Ma en bang' yango ni duol mar IBC gengo ne Sonko dhi laro komno ne nie tok chik. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler mar wachni. Johera mag Mike Sonko kachiel kod tend duond buch Wiper ne joyuoro e doho ma Mombasa mar winjo ng'eto mar bura mayande Sonko chwale doho bang' duol mar IEBC rem moko puodhe kaka jalar kom governor Mombasa. E doho no, duol mar jong'ad bura adek mayando chuogi kod ogaye mar doho Justice Martha Koome ne jong'ado ni duol mar IEBC ne odhi ataro mar chik kuom rem moko puodho Sonko e ng'welaro kom governor ma Mombasa. The petitioner is eligible under Article 180, Sub-Article 2, as read with 193, Sub-Article 3 of the Constitution, as a candidate to vie as a candidate for the seat of Governor Mombasa County in the forthcoming elections. Judge Olga Sewe manotelo ne kweth jong'ad bura adekgo koni okang' mar IEBC geng'one Sonko kaluwore gi wach mudhe oko kaka gavana ma Nairobi ne en ataro mar chik ni mar bura mar apil mayando ng'ado ne pod nitiere e Supreme Court. There being an appeal pending before the Supreme Court in connection with the petitioner's impeachment, the rejection of his nomination papers under Article 79 of the Constitution was in contravention of Article 47 and Article 180, Sub-Article 2, as read with Article 193.3 of the Constitution. En ng'eto mane osir lwedo gi okinde mopogore manotelo ne Sonko. Justice has been rendered, justice is felt. Today, the people of Mombasa can feel a justice from this court. Bang' mano, ne en mor kod miele kind johera mag Mike Sonko mane jonie doho, kachiel kod oganda makwar mane oriko goyo tach oko mar doho ma Mombasa karito winjo ng'eto mar burano. Tend duond buch Wiper kotel ne kod jakom Chirau Ali Makwere kachiel kod jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo mane oyier teno Sonko kaka jalupne ne bende okone gi mor gi okang' magisegoyo. Leo tumeshinda vita vya kwanza, lakini vita vya pili bado viko mbele yetu. Tumebakia na siku 26 peke yake za kuweza kufanya kampeni na kuingia katika wodi 30 za Mombasa. Akiwasili hapa wakati wowote siku ya leo, tutatoka hapa na makaratasi yetu mpaka ofisi za IBC hapa nyuma ya State House kwenda kukabidhi makaratasi yale kwa Madam Solha ambaye ni CRO wa Mombasa, ili aweze kutuclear na tuweze kuwa na hakikisho kuwa tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa katika ballot ya Mombasa. Ushindi utapatikana Mombasa. Umoja wenu, kura zenu mtoke kwa wingi. Muonyeshe kuwa kwa hakika sisi tulikuwa tunataka tunamchagua governor ambaye atafanyia haki wote. Moko kuom jodak Mombasa ne bende ochiwo pachgi kaluwore gi wach ng'eto mar burano ka gikoni donjo mar Sonko e kom gavana Mombasa biro loko lwasi mar siasa masani dhi nyime. Kech kae ne en mana kama ne jo ODM nong'eyo ni ma en mana dalagi. To koro chopo kama koro kata mana ero Wiper bende koro odonje. Koro ochopo no koro en lweny. Kada Sonko donjo sani pude na ni nyinge bibede balot. So nalabodi kao en matin moloyo. Samore ni monyalo bedo namba mogike Mombasa mangima. Hata leo nimeambia watu wote feri. Hawa wenye mnasema wanyanapita hapo wakisema wanasalamia watu. Sonko anajua kusalamia watu wazima. Sasa hivi nimewaambia endeni kule na makure zenyu. Sisi tunajua mtu wetu ni Sonko. Sonko tunakufa na yeye. Lakini saa hii siasa ya Mombasa imebadilika. Hata baba alikuwa amekufa kabisa kisiasa. Lakini vile Sonko ameruhusiwa
amepata uhai. Wananchi wanataka kupigia mtu, Dasongo si mtu utapigia mahali ati kama kifudiko ya chupa. Motelo ne mano, Sonko ne oriko Ramoni obiro temo kako nyalo mar neno ni ochope debe bang' duol mar IEBC rem ma ok opuodhe e kinde mani puodho jalar kombe Mombasa. Na naambia watu wetu wa remain calm, let us follow the law. We are not giving up. Yeah. We are not giving up. Tutaendelea na hii vita mpaka dakika ya mwisho. Bang' jong'ad bura adek e doho ni ma Mombasa golo chik ne duol mar IEBC mondo mi opuodh Mike Sonko kaka jalar kom gavana Mombasa, wenge duto koro rango duol no koda biro puodhe koso oyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa dhimbele giweche mag siasa ni moko kuom jochung' malaro kom od bura makasipul okwedo siasa mar ang'enge kod tulo magiwacho ni medore aluora no ma otelo ne yiero mabiro. Ma en bang' achiel kuom jochung'go kod moko kuom johera magi nyocho monji mohinya nyasi mariko e ward ma West Kamagak bang' tulo mar siasa muoch. George Otieno mong'ere gi nying mar Jombuta ma olosi wi wachno mach monjno koni jochung' magilero godo mondo koro go siasa mar kwe ma ok monjo jogo magilero go kod joheragi. Negiloso e kar od thieth ma Hawi ma boma ma Oyugis kama negidhi nene achiel kuom joheragi manyo yudi mohinyore. Samo chalo godo kama ma piny osetuk ma piny oyawore ma dhano neno exposure mang'eny. Jowa pod dwaro mondo watim siasa mar lweny. Koro wabiro kawuono mondo mi wawach ni wan kaka jochung' mopogore opogore mawuok kuonde mopogore opogore wadwani mondo wakwer with the strongest terms possible lweny mawuok kinde ka kinde mikelo kod siasa, and this is a symbol ni wan gi dok chien mar ariya, wan gi koso ng'eyo. Ng'ato ne da chuo George gi pala kani neno kode ng'eyo yiech. The same person ne ntiere gi loth kodhi chwado security mara to lengo to yudo itaka. No chwado ita ma ita ni cannot hear. Ita ni ok nyal winjo wach. Omiyo kata sani am headed to the hospital. Pod mane weche mag siasa ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya koro seyo jalup jatend piny Kenya William Ruto kuom kiro wach ne jatend migawo mar jolweny Eugene Wamalwa kagiwacho ni mano tim obalo kod dwaro mar telo. Kweth mar Azimio ka otelne gi Raila Odinga wacho ni e limbe margi e kaunti mar Kwale to kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero jotelo go kwayo jopiny mondo bi ogo negi ombulu. Odinga gilange no tero kisera e kaunti ma Kwale kuma ne gibago romo e kar chung' od bura ma Kinango, Matuga, Lungalunga, Msambweni gi Likoni. Jo-Azimio la Umoja ne otiyo gi thuolono mar seyo mokalo William Ruto kuom nyoro loso ka osoko nying Eugene Wamalwa e gwenge ma Trans Nzoia. Anatoa matusi ambayo haina maana. Mnaona juzi anatusi waziri mwenzake anaitwa Eugene Wamalwa. Anasema tu jamaa alikuwa anasema mimi nilikuwa nataka kupiga yeye. Mimi siwezi kupiga mwanamke. Mwanaume mwenzako anakuwa mwanamke sangapi? Pia unamkosea heshima mdosi wako rais. Wananchi nao utawapatia heshima kweli? Si utawakanyanga? Unajua vile familia ya Wamalwa imepigania Kenya hii, and you have the audacity kwenda kusimama katika nyumba ya jamii ya Wamalwa na watukane na watusi. Odinga kod Karua no singo ni piny owacho margi mar Azimio biro neno ni jodak ma koni onge maber kaka dwarore ahinya kokalo neno ni wadh nam chumbi kata port okonyogi. Tutaangalia njia ambayo kiwanda ya sukari inaweza kuleta faida kwa watu wa hapa Kwale. Kwale County ni county ambayo haitakani hii na ufukara. Wakati alikuwa waziri ndani ya serikali ya Kibaki, waziri wa barabara, akaboresha barabara zetu. Mara hii lazima tuchague kiongozi ambaye atasimama na vijana wa pwani. Tumechoka kuomba. Mnakubali? Kaunti ma Kwale ni kod kwan jotuombulu maromo gana 328 253 ombulu ma Odinga gilange okwayo jopiny mondo bi okok karombgi mondo kowe State House dwe manyien. Kura zote za Zaburu na Kwale kwa sababu nitembea sana sitapewa Raila Amolo. Sasa amekataa kuamini hiyo utafiti. Anasema ati hiyo utafiti ni bandia. Wakati hiyo utafiti ilikuwa inaonyesha yeye ndio ako mbele, utafiti ilikuwa nzuri. Wakati baba amempita kama hii SGR na yeye ni mita gauge railway ile zamani.
Sasa amekasirika, anasema ati hii ni bandia. Jamaa ni master of double speak. Anasema hapo pwani hivi, akienda Naivasha anasema vile. Hiyo mambo ya bandari, ukweli ni kwamba ule mtu ambaye anaweza imarisha mambo ya bandari ni Raila Amolo Odinga. Odiochieng' margi mar ariyo kadhodho nam chumbi ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga gi jalupne Mikai Martha Karua omedo dhi nyime kakwa jopiny ma koni mondo chung kodgi dwe manyien mano ne giombo yiero mabiro e tielo mokwongo. Odinga kiny biro chopo e kaunti ma Mombasa ma twak gi jopiny. Eric Owenga, Ramogi TV, Kwale County. Report mar Eric Owenga ema koro loro nwa chenro marwa mar ang'ich welo wabiro duogo kendo saa 3 lakini ka ang' romo saa 3:30 to mae kuma wadhi dhi wadhi tero achiel kachiel nyaka e boma mar Bomas kaendi mae kama wadhi go e mbaka gi jatelo chairman mochung' ne duol mar yiero miluongo ni IBC jakom no ema dhi go mbaka gi jogi kodong' bang' ndalo 26 kende to ji dhi e yiero magi jowa memako kaendi matung' cha macha Monica to macha Sam Gituku mang'iso uchaendi to mabe Jamila Mohamed wane mochung' ne area ni mae kama wabiro go e mbaka saa 3:30 wabiro kelonu maendi chenro na achiel kachiel walore kanyo an nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakach ndeno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa saa 3 wang'e chap wan kodu kendo wanere. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. With just over 3 weeks to the general election, political parties have been shining their spotlight on the Electoral Commission IEB